tenore gi yiero mokalo mar AUC manyocha Raila Odinga opieme. Jotelo mag riwruogego manyocha ochopo e piny Ethiopia chuo wang'gie kaka itayo chenrono, olero ni tend Kenya ne otimo duto manyalore mar neno ni Kenya oyudo komno, to kata kamano loch ema nyocha ok giyudo. Gikwayo ni piny Kenya mondo oti kod thuolono mar ng'eyo kaka ginyalo bedo joloch e yiero mabiro nyime ka. Fast, then invite one lady can do exactly. They need it. They need it. But we think that as a country, it need not to end there, and that's why offering leadership or proposing to offer leadership at Continental is something that we think all Kenyans need to be proud of, and without using the outcome, whatever it may be, because it was not a selection, but it was an election to sow divisions among the people of Kenya that really need to unite if we are to really make impact. Nikech owuok kanyo gi experience, owuok kanyo gi gik mang'eny ma pod koduogo, nikech ung'e ni koduogo dala to bro konyowa. Ethiopia nyo wadhi kaka jo Kenya. Ne ok en ng'wej Raila Amolo Odinga kata ng'wej ng'ato wuon. Ne en ng'wech mar piny Kenya, ka piny Kenya ne kedo gi pinje mamoko. To e piem no ne nitiere weche mathoth manodhi obetie mane nyalo miyo ja Kenya ok okawo komno. Koro adina pach ni nyikora mga juang ni ok en ni candidate ma nyo wachiwo nyo onge qualification. To adwa ni upar ni kata na Amina Mohamed nodhi olaro komni to ne nigi igni matin to pod ok noyude. Omiyo gik moko nodhi maber, jok ma samoro wacho ni jatend piny William Ruto ni samoro nie ok otimo gima nyo winjo tim. Wan gima nyo waneno en ni jatend piny William Ruto nyo ochung' gi jakom Raila Odinga, nikech waneno kaka gitenore, waneno kaka gitimo gik moko, kaka piny Kenya otimo gik moko, to ka ji odhi e lweny